Kawadhi nyime ni Ogai maduon buch Wiper Kalonzo Musyoka onyiso doho mondo owe thuolo jogo duto mane ondhi kendo buch gi dhi mbele mitudo gi ng'anyo kowacho ni bura mitudo gi go mar njore ok ni kare. Ka oloso e romo mar okinde e gwenge madiani, Kalonzo seapis jomin buche kowacho ni kweth mar njore modonjne go rowere go duong' kendo lich ahinya moloyo gik mane rowere go timo e kinde ng'anyo. Kalonzo onyiso sirikal oneni oluwo chike mag rito ratiro mag oganda kinde duto. Kamano bende opoyo okinde kuom tich matek mag dhi mbele timo eneno joma ne ondhi e kinde ng'anyo oyudo kony madwarore. Going forward, all Kenyans arrested and detained during the maandamano protests and Sabasaba Day demonstrations must be released immediately. But all DPP have been here. I've just shared that with you. The Director of Public Prosecution, so happy you're here to hear me say this. As your colleague in the profession, we are saying that all these demonstrators, we call them actually prisoners of conscience. They have to be released immediately and unconditionally. A lot of them are out on bail terms. Thank you again, Madam President. We work very hard. And all those advocates who get their pro bono services to at least have these young men and women go back to their parents, we really congratulate you. This includes all those who are dragged through the anti-terrorism court